Kowuok Mombasa nyaka Ronga Jwang' e kaunti ma Nandi, kama moko kuom jotend kanise e kaunti ma Nandi kotudre kod jokanyo e sekta mopogore opogore okwayo piny owacho mondo omed pok mar omenda ma ichwalo mondo oga godo oro e pacho kae. Jotelogo dwaro mondo oket chenro makare mar konyo oganda ma pacho kae mohewo milion 3 mantiere e counties 23 ma kidek bedo gi achiedh nade mar oro. Ka giloso e kar chung' od bura ma Emgwen bang' alam, jotend kanisego oduoko erokamano ne jokristo mane owuok oko mar chiwo chiemb kony ne skul mar Kapsabet School for the Deaf. Ningependa nitoe wito kwa watu hata katika nchi yetu tuna sehemu ambao wakati huu tunaona kwamba wana changamoto kubwa sana ya njaa kule Northeastern. Mambo ya njaa ni reality na ni jambo ambalo linakuza maisha, na ni vyema tuwe na watu ambao wataguswa katika mioyo yao pia wajali jamii. Ningependa nitoe wito wangu sio tu kwa Wakristo, jambo hili la kusaidiana aliendi na dini. Ni vyema sana tukijali wenzetu hata kule Northeastern, tuone kwamba tunawafikia na kuwasaidia katika hali ngumu ambao wanapitia. Tujali wenzetu ambao wanapitia hali ya changa la njaa wakati huu, ili nao pia wapate kuwa na maisha mazuri. Reason why tunataka minimum essential package ni haya mashule yenye mahitaji maalum, si kwamba wako na wanafunzi wengi, so tukienda kwa capitation hawataweza kulipa wale wafanyikazi wao. Hiyo report.